Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Otieno. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e kar thieth mantiere boma ma Kisumu. Seche marwako daktari marwa obonyisowa nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage kata obonyisowa ni kama wantiere mwakelo ni e chenro ni en kon mane kapok wadonje twak odiochieng' ma kawuono. Machiegni daktari e penj laktar. Erokamano Ruth. Amor ahinya bedo kendo kawuono kodi. An iluonga ni Dr. Shem Rakewa, an daktari mar lak. Wantiere gi office Mega City Kisumu, taja Ugenya. Koro alony e muko lak, asesomo mang'eny, sani koro asomo e gero wich gi ng'ut. Manyiso ni ka wiyo banjre kata ka ng'uti nigi gimoro amora, tanyalo muke to agere kendo. Mano e gima itimo gi lak seche gi to gi thuolo ni to ilonye weche mag laka, kama wantiere ni iluongo nang'o daktari? Ka iluongo ni Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. We are located, wantiere in Mega City Kachok, ground floor. Kidonja e dot ni itibo nenowa. Ng'ama nigi wang'i bo neno, wan e bath dot. To kendo wantiere gi office moro Nairobi, e gwenge mag Lang'ata, Carnival Junction. Koro wan gi offices ariyo madongo man gi dakteche molony e weche mag lak gi gero lak mondo obed maler. Erokamano nya Dr. Shem, kendo waduoko ni erokamano kuom yawonwa mondo mi wakel chenro ni kowuok ka. Kawuono diher mondo mwago mbaka kotenore kod chandruok mane mar lak. Koro kawuono pinywa mar Kisumu ka, gwengewa mag Nyanza ogwedhwa gi nam Lolwe. To nam ni ber. To kendo gwenge mantiere but namni nigi bala. Koro bala ni wayudo kaka jo pinywa umadho pi man gi bala mang'eny to gibedo gi lak machalo korwako tie and dye, leke ma brown, iluongo ni fluorosis gi dho wasungu. Ma fluorosis wanyalo kete yo machuok ni en lokruok mar rangi mar lak kotenore kod pi ma watiyo godo kata watedo godo. Kamano. Ang'o manitiere pigni ka wang'iyo bala koro en wakete general. To koro kwa dhi piny en madini mane mantiere pigni manyalo kelo chandruogni? Koro sana to pigni nigi gimiluongo ni fluoride. Fluoride gi dho wasungu. Koro onego bed ni wapimo. Nitiere gwenge ma gini nie atamalo moingo 5. Atamalo moingo 5 tiende ni kimadhe kata kichamo alot mawa e puodho no to idhi lokore lekeni dhi chalo kagima girwako law marabuor. Koro gidhi bedo marochio kachaka. Fluoride kotenore kod nonro kata kaka un jolony mag weche mag lak. Iwacho ga ni fluoride dwarore e del, odwarore kata ne leke kata ne choke. Seche mochopo kanye minyalo wach ni koro nyalo kelo chandruok mar fluorosis. Fluoride ber. Kendo ibo yudo ka yedhe mag lak mang'eny iwacho ni nigi fluoride. Donge. To koro kawuono to wawacho ni fluoride dwa bedo gima ok ber. Manyiso ni nitiere kiwango ma ka ochope to ok ber. Fluoride mantiere e yadh mswak en 1 part per million. Manyiso ni kikaw million pi million kokiyudo fluoride achiel. To yudo ka koro bala fluoride ma wayudo pi mang'eny e pinjewa mag Nyanza gi. Samoro onyalo kalo atamalo 5. Kore maketho lak. Ma en fluoride to ber mak mana ni kodhi ahinya to ok nyal bedo maber. To kata ka oweyo wach pi kende, yudo ka tinde nyithindo chako rudho lak gi chon nikech wasepuonjogi. Koro nyithindo ong'eyo ni girudho lakegi. Donge. Koro yudo ka nyathi seche morudho lake cha to dhi omuonyo toothpaste. Yadh lak ni komuonyo to kendo ing'eyo nodhi oyudo ka fluoride ng'eny. Koro ineno gik ariyogi nyalo kelo lokruok mar rangi mar lak. Kata ka oweyo mano, nitiere gimoro ni samoro ma mama nigi nyathi e iye. Nyathi ma pod lekege dongo nyaka jagni 12. Nitiere yedhe moko ma ka daktari omiye to nyalo loko rangi mar lak. Koro gik moko adek gi te koriwore kamoro achiel to wayudo ka lak lokore rangi. Magini ok ochakre seche ma nyathini ok omodho pi kata chamo chiemo ma oted gi pigni kata rudho lake gi pigni kata omuonyo fluoride, to gini chakore e ich seche ma nyathi mama pek. Lak chako losre wigi 6 ka nyathini e ich. Manyiso ni ka miyo ochamo gik moko modonjo ne nyathini to lak nyaka bed marabuor. To kendo gima nyaka wang'e ni nyathi chalo sponge. Gimoro amora mimiye omako piyo. Kata wiye king'ise gimoro to mako, lekege bende king'ise komiyo gimoro to omako piyo. Koro kimiye kata fluoride mang'eny mana matin tu kata dichiel kende, tido ka nyathini chiewo gi lak ma
ok rachar. Inyuolo ka leke ne ok rachar. Kata kopogore kod weche mag lak Dr. Shem, iwacho kacha ni nyathi chalo sponge, ma gimoro amora mimiye to o absorb, omako, tiende ni mine mapek, kopogore kod ng'iyo leke nyithindgi e ndalo mabiro, to kata ngima nyithindgi e ndalo mabiro nego ging'i maber, nikech ochalo sponge gi dhok ma iwacho go. Nyathi chalo sponge, leke nyathi bende sponge, wi nyathi bende sponge. So gimoro amora minyiso nyathi omako. Moro kapok wadonjo matut mokalo, fluorosis, dental fluorosis, obiro ga kidienje mage kose nena achiel nena fluorosis. Fluorosis wanyalo miye kiwango. Nitiere kiwango achiel nyaka 8. Koro kiwango mokwongo iyudo ka ena lak rachar, lakini neno ka en gi kamoro kendo marachar moloyo kamoro. Tiende ni kanyo koro fluoride ng'eny moloyo kaka minerals moko ka onego bedie. Iwinjo, manyiso ni fluoride ng'eny kanyo. Koro ikwongi neno gima rachar. Kaka nyathi bedo dongo, kata kaka chiemo medo chamre, kata kaka ji medo dongo, kaka absorb colors. Manyiso ni koro dhi lokore from rachar to brown, mos. Koro iyudo ka rachar ni bedo mang'eny, ma iyudo ka koro jok moko koro ochamo lakte, ma lak orumo. Koro mano e grade mar 8. Koro gin grade 1 nyaka grade 8. Yeah. Ochako gi rachar kata olokore mos mochop kama koro brown mochop kata rateng'. Samoro lokore kata rateng'. Ma en gima nyalo timore kuom thuolo marom nade? Process ni mochop nyaka grade mar 8. Okine ka nyathi ka pok onyuol, kapod otin, chakre higa nyaka 2 kata 3. Nyathini lekege bobedo marachar, nikech samoro nokomadho pigcha. Koro nyathi kochopo igni gimoro 12 kata 9, koro kochako bedo gi leke mag joma dongo ka, tiyudo ka koro nyathini koro chako bedo gi leke ma brown gi. Gini nyalo endelea nyaka kata igni 18. Lak moro amora ma bobedo ma nyathini bo loso kinde ma omadho pigni bobedo gi fluorosis. Koro iyudo ka samoro ilimo dau nyaka pinje gwenge mag Kano kata gwenge moko mag Kindu. Iyudo ka ilimo dau kane ni kono. To lak moro achiel ema nige losore kindego. Lagno kende ema dhi bedo gi fluorosis. To kane intiere town kata kane in Kisumu ka e gwenge maonge gi fluorosis, to leke moko go manodongo kane pod intiere Kisumu ka gigi to ok dhi bedo gi fluorosis. Nikech wantiere Kisumu, wantiere gwenge mag Nyanza, wang'eyo ni kuonde ma chandruogni thoro bede mang'eny. Koro kuonde ma wasenene gini kabisa to en yore mag ahero scheme kumipidhe mchele ni. Dungine no ka en gi chuodho mang'eny, kanyo bala ng'enye, fluorosis ng'enye. Kendo kidhi gwenge mag Kindu, Homa Bay, gin bende gin gi shidani. To gwenge mag Siaya koni to tinie, lakini gi etie nam iyudo ka koro tuo ni bende ng'enye. Koro gin kuonde mosebedo marked to gin gi tuoche gi. Nikech wan e gwenge te Kenya mangima, gwenge mag Nairobi gi Kisumu kani be, iyudo ka jok moko kunyo kisima madhi piny. Koro in idake grofa, tiparo ni modho pi ma fluoride ne osepim ber. Kara jalni no kunyo numana kisima kata bohol. To koro bohol ni samoro ni gi fluoride mang'eny. Koro gima temo yango ne jok modak e town en ni kinyalo tipim fluoride ma in godo e pi mitiyo godo e nam e yodi. Mondo ing'e. Samoro nyalo ga bedo mana ni ichamo fluoride mang'eny tikia. Okang'eyo Dr. Shem kaka wanyalo pimo kit pi kata ntiere gi fluoride marom nade e udi kata kamano. Mori nyalo nyisowa? Koro ntiere association, ntiere riwruok mar dakteche mag lak Kenya ka. Koro wan kaka dakteche mag lak, wan gi mashinde manyalo pimo gino. Mano wan. Number 2 en nitiere jok ma kunyo pi, kaka kambe mag kunyo pi mag bohol gi. Gin gi mashinde manyalo pimo gini. Osiptende bende mang'eny mag sirkal bende nigi departments mag public health manyalo konyi e pimo gini. Koro wan kaka Dr. Shem Dental, we can help you. Wanyalo konyi mondo ing'e ka pigi ng'eny. Ikelonwa akela sample mar pigi to abo tudi gi jok manyalo pimo pigno. Kendo gibro timo? Gibro timo. Joluoro ga nengo Dr. Shem. Yes? Joluoro ga nengo. Anengo inyalo yudo ka chakre gi gimoro en ok go 5,000. Ok en nengo mar dhiang'. En nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo.
wacho ni en nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo. Nyathi rombo. Omiyo en gima wanyalo timo nyaka Ramogi Ajwang'a, ponono ni ikunyo pi, ponono ni dak kamoro, daktari wacho kacha ni ok en gima nengone nyalo goyi kata nyalo buogi, tinyalo ng'iyo chon mondo ming'e to en pi mane mitiyo godo. Ahinya nyaka nitiere kod nyithindo ma pod tindo, kato bende ka nitiere kod miyo mapek, kata in miyo ma pod chano bedo kod nyithindo, inyalo ng'iyo to pi mutiyo godo en pi marom nade kata machal nade. Daktari, wadwa ni mondo mwang'e ne ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni onyalo bedo kod fluorosis. Koro fluorosis en gima ibo neno to nene to tek nikech ok en gima bokelo rem, ok ibi winjo rem, ok ikel rem. Koro gima onego ing'e ni kineno ka leke chako lokore ma rangi mok ber, wang'eyo ni lak nyaka bed marachar. Koro kolokore mobedo malando, lak malando, to koro nyaka mondo ibi chon mondo wang'i. Iwinjo to ok odhi mako lak tete dichiel, lak seche mati mar nyathi idhi neno ka malo kanyo osechako bedo brown. Koro ne gichij kaka janyuol, ikaw pigini ikel mondo pim mondo wang'i, mondo wa stop mondo kik omedre. Koro kineno kupono chaka bedo brown, ikelo mondo wapim mondo ine kaka iloko pi mitiyo godo. Magi mitemo nyisowa daktari en gima landore kaka ndalo medo sudo, kaka omedo tiyo gi pigni. Ma kapo ni otiyo kode matin to kamogike ne modhigike. Nikech lak mana mati sechego. Koro gin gik moko adek ma wadwaro ni mondo wang'i. Donge nyaka wapim pi mondo wageng' fluorosis. Nyaka wapim pi, nyaka wang'i ni to nyathini bende ochamo ntiere yien motiyo godo mopogore moko yienwa mondo wati godo. Mar adek en ni seche ma nyathi rudho lake kik omuony toothpaste. Gik moko adek gi bokonyowa mondo wageng' tuo mar fluorosis. Lak wantiere ga kod fuoni mopogore opogore. Wantiere kod lak maoko, wantiere kod madiere kata wantiere kod maiecha. Palpa kama oting'o nyaka koro oting'o nerves kod gik makamago. Koro seche ma chandruogni obedo mana e part maoko kende koso thothne onyalo makore nena gima koro en pimnwa kaka gini timore parts mage mag lak. Fluorosis en nikech fluoride. To fluoride eno sana omako kuonde ariyo. Sana lak maoko gi lak madiere. Ma iye cha to komak nikech iye kucha onge fluoride kuma odhi makoe. Koro iye kucha chala friji mar pi makelo gik moko e ot. Ena gima kelo nutrients ne lak. Alafu maoko gi gine magibo mako fluoride. Koro maoko ni sana ma makore to kobedo mang'eny ahinya tidhi donjo nyaka ma iye e kore gore ma seche moko jok moko donjo nyaka e ma iye ahinya kabisa. Ma koro nyathi chako winjo rem. Gima rach gi fluorosis en ni ka pod otin to ber. Donge ka fluoride tin to ber. Kendo gin leke ma otegno kabisa. Seche ma fluoride medo bedo mang'eny to koro chako bedo bur. Koro ing'eyo ni wa kuonde kuom fluoride to koro en kendo bur. Koro ng'ani nyalo winjo sensitivity. Koro chako komadho pi to winjo rem mabor. Koro seche go onego chak ng'iyo daktari. Mar adek en ni seche ma burni medore nikech fluoride bende pod medo bet e lak, to lak dongore ka yom nikech fluoride miyo lak bedo mayom kong'eny. Burni pod bo medo betie. Koro rem dhi betie. Koro nyaka wachak paro niya, seche ma aneno gima rachar ahinya, dot marachar ahinya lak, onego atim ang'o? Dhi ir daktari, opim pigno, kata olose. Mar ariyo, gima rachar cha osechako bedo bur. Amodho pi tawinjo ka awinjo rem matin ko mbali. Onego achak adhi mondo jas burno, kata mondo achak ang'i ka nyalo weyo bedo gi fluoride. Koro stages gite onego bed ni ibedo ng'at mang'iyo lak nyathini mondo igeng' fluorosis. Ma kaka wawache ni nyaka bedi ni chandruok ma ong'eny kuom nyithindo kipimo kod joma dongo. So kaka ng'ato dongo kode. Nikech en gima chakre ka pod itin. Kapod ine ich. Kapod itin, kapod ine ich actually. To kisechopo higni 18 ting'eyo ni onge lak manyien miyudo. Koro ka in jahigni 18 gi wiye, ting'eyo ni koro tuo ni osemaki. Kosemaki to osemaki. To kapok omaki kata imadho mana pi man gi bala mang'eny, fluorosis mang'eny manade, fluoride mang'eny, to ok inyal yudo fluorosis. Kati mudho pi kata kori chamo fluoride, kori muode amuodi, ichame achama, to mano koro ok inyal bedo kode. Ok inyal bedo. Kimwa Dr. Shem, ni seche ma koro ng'ato osebedo maduong', leke koro ok inyal ti, to in exposed ne fluoride ni, mang'eny mokalo. Tiende ni koro
Lekini osetegno makoro gima nyalo time onge gima nyalo time. Lakini koro gima wang'eyo en ya imuonyo fluoride donge odhi kanye. Gima wang'eyo en ni pod odhi e chokeni nikech chokeni to pod dongo. Koro podi ok wadhi beda ni ok wapar nikech koro wan joma dongo lekewa ok bed ma brown. Lakini wang'eyo ni fluoride ni odhi kamoro. Koro odhi e chokeni. Jok moko bende buogowa nodhi e obwongoni mabe en adier. Koro wabo wacho. Moko gi buogwa en adiera. Manyiso ni kati bedo jaduong' moti, kati bedo mama mosebedo maduong' to ng'ang'ia intake ni mar fluoride kiko dhi ahinya nyalo chopo nyaka e obwongo. Odhi e obwongo. Yeno wakaw yeyo daktari ka waduogo to wabong'eya ni to fluorosis ni seche ma odonjo e lak ochal nade kae to bang'e no wabodhi e kidenye mopogore mag chenro kik idhi mabor kata matin kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Royal Mabati Factory Limited nitie gi discounts mabeo mokalo mag dier higa. Tiles mag tado mag deka iyudo gi siling 500 kende ka steel trusses to yudore e siling 255 mita ka mita. Wakelo ni nyaka idhodi maonge chudo moramora ei Kenya mangima. Gochno e namba ma en 0722 kata chwal order mari e www.royalmabati.com. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Simi, anadoke yekoni. Aboduogi pari Rajiv gi Monty. Kamora achiel gi Niti be. Monty owuok piyo piyo. Biro chuno ni mondo wadwa ti kamora achiel ka wan wawinjre. Nono wabiro medo dhaw to wabi yudo kony. En ang'o momiyo wach Niti ni chando chunyi kamae? Koso ndi kaka ini chano bedo gi weche hera gi Vikram. Wacho weche manano. Ana penya ni nyako ma Niti no. En ng'ano? Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'eyo chandruok mar fluorosis. Dr. Shem owuotho kodwa kendo puonjowa gigo manyalo miyo leke ng'ato kethore kata leke nyathi kethore kotenore kod madini miluongo ni fluoride ma bende thothne yudore e pi. Opimonwa gwenge mag Kaluo ka kuonde ma othoro bedo mang'eny kaka gwenge mag Kendu Bay kaachiel kod Ahero. To kopogore kod mago, kapo nono ni nitiere bombe mamoko to kunyo bohol kata utiyo kod pi mar kisima bende nyalo bedo kod chandruogni. Onyisowa bende ni giminyalo timo en ang'o sama isekunyo pi kata ionge kod adiera gi pigno, to kaw pigno mondo mi iter mondo mi opi maneni to fluoride mantiere e pigno chal nade. Daktari wathoro ga bedo kod chandruoge mamoko ma bende nyalo ga kelo stains kata nyalo kelo rangi ma opogore e lak. Moro nyalo wuotho kodwa gigo manyalo kelo rangi mopogore e lak kod tudruok mantiere godo kod fluorosis kata konge kod tudruok gi fluorosis. Koro nyaka wawinjre ni nitiere lak iye gi oko. Koro nitiere lokruok mar rangi mar iye ema wadhi kelo fluorosis ni. To lokruok mar rangi man gi oko ikelo gi gik mamoko. Koro gik mamoko gi iluongo gi ni extrinsic stains. Tiende gin chilo man gi woko. Gik makelo gi gin kaka magi. Ka in ng'ama duong' timadho ndawa kata imadho njaga, gik manyalo kelo iro e dhogi. Kinde machon ne sirkal oyie mondo jok moko matindo oti gi shisha. To kendo ne wang'isogi ni gini ok ber, mane gisegole. Koro sani ok en gima oyaw ne ji tiyo godo. Lakini kitiyo gi ndawa kata njaga moko yieni kata gi shisha moko yieni, to bu irono dhi bede laki. Talafu lekeni rangi nyaka lokre. Mano ne joma dongo. Joma tindo iyudo ka nitiere tamtam moko magichamo man gi rangi. Koro tamtam ni bende rangi ni nyalo moko e lak. Malok lak mopogore gi fluorosis mane wawacho cha. Mar adek, nitiere gik manyalo kelo kendo lokruok mar rangi ne jok mamadho chai mang'eny. Koro wan kaka jo Kristo samoro wamadho chai mang'eny. Kata jok moko madhi e kofi mang'eny. Gin bende giduogo gimako lak. Magi to yot golo moloyo ma odonjo iye kaka fluorosis. Gin to kendo golo gi ok tek ahinya. Kidieny mokwongo ni pimonwa kacha ni kapo nono ni leke nyathi ochako lokore, to will condition ma nyathi ni nitiere, ogole kama pigni nitiere, kama fluoride ng'enyni, kata toothpaste i-control kaka utiyo godo. To koro kanye kamudhi gik godo kang'eyo ni kapo nono dhi ahinya bende onyalo bedo reverse kata kapo kodonjo weche mag thieth. Fluorosis ni kosemako nyathi to ok en tuo ma nyaka chieng'. Ok en gima wadwaro ni ng'ato dagodo nyaka chien. Onyalo dok chien. Kendo iyudo ka kiloko kama idakie, kata kopo ni iweyo tiyo gi pigno ahinya, to ka pod en nyathi ma pod lekene dongo, iyudo ka gini dok chien. To ka ibiro molewo ahinya, kendo ng'eyo konyi tek. Koro nyaka watim gimoro miluongo ni thieth, manyiso ni curative. Koro ok wanyal timo preventive kata tamruok mondo kik tuo ni medre. Lakini pod wang'eyo ni nitiere tuo ka tuo nyaka wayud thieth ne mondo ibed gi lak marachar. Mak mana ni ober ka nyathi pod dongo, ka lekene pod dongo, ka lekene osedongo ma ok sechopo kama koro lekene ok nyal donge, to koro en tich matek. Koro watimo thieth koro wuon. Koro ok watim kendo geng'o, thieth mar geng'o. Koro watimo thieth mar curative. Koro ok watim preventive. Ni mulo gimoro ni toothpaste kata yadh lak ma nyithindo muonyo. Nyithindo thothne ok nyal ng'eyo kako muonyo gigi. Ere kaka jonyuol nyalo control intake mar fluoride kuom nyithindo ahinya kokalo kuom toothpaste? Koro toothpaste kaka wan ne wa design, kaka ne wapange kaka jolony mag mswak, en ni ng'ato ka ng'ato oti gi mswak kaluwore gi kaka kokene romo. Kokene ma normal kaka romo. Koro ka nyathi koke pod tindo, to ne giti gi mswak marom kamano. Ka in ng'ama duong' to bende kik iti gi maboyo moingo kokeni. Koro nyathi onego ti gi yadh lak maromo gi oganda matin. Mane ma en recommended. Kendo nyathini obedo supervised. Kik iwe ni en koro dadi nimeshakuwekea dawa ya meno, wenda usugue meno. Hapana, mtoto nyathi nyaka koro wang'i kaka goyo mswak, kendo wang'i ni kik nyathi ni muony yath mar lak mondo kik oyud fluorosis. Fluoride ni pimono kacha ni kong'eny kelo fluorosis. Onyalo bedo toothpaste, yedhe mag lak onyalo bedo pi.
Kuom ranyisi ka koro wanyalo wacho ni mondo mi toothpaste kata yedhe mag lak ikete fluoride. Nyalo kelo chandruok bende mondo ma control fluorosis koso ma bende nyalo bedo midhiero machielo. Ng'eyo ni yadh lak tilosonwa. Kendo iyudo ka kembe gi giwacho kendo kapok gikelo yadh lak ni ne jopiny nyaka wapime ma wapuodhe. Koro ka onge yadh lak ma ni Kenya ka ni ma oketne fluoride mang'eny. Manyiso ni mondo mi wayie ni mondo odonj e chiro nyaka bed nosepime. Koro kik wabed gi wasiwasi mswak moro amora ma yadh lak moro amora momiwa. Mane gima en adier. Koro mana ma okoni ma pi ma wamodho ma pok wapimo ni ma ema nyalo hinyowa. Wantiere ga kod pi kaka ni pimonwa cha ma kapok wadonje weche mag geng'e maber moro wanyalo chako donja nikech koro wasudo mos kaka wamedo dhi. Pigni en mar bohol, ng'ato pok odhi mondo mi opime. Tiere kaka inyalo gol fluoride e pigni dala kata e yot. Dala gima wadwaro en ni item ichwake pigni. Kichwake maber tapa nyalo dok piny, lakini ng'enyne to nitiere filters. Nitiere itiyo gi law, nitiere kaka iketo law, ichaki iketo kuoyo. Nitiere filters mitiyo godo to ng'eny gi gin gik ma waloso gi lony mamalo ma obedo proved. Lakini gisani to gichikwa gi kaka wan joluo naturally ne waonge kodgi. To kata sani pok waparo gik minyalo tiyo godo kendi dalau mondo igeng'e. Koro emomiyo wan mana gi filters ma wayuso commercially ma inyalo yudo kapo itudori kodwa. Gi jogo mantiere kod lony. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Shem kaka wamedo sudo mori nyalo pimonwa kata inyalo lieko na kamoro mipani wiya wil godo kotende kod chandruok mar fluorosis. Fluorosis ni en gima waneno ka nigi wasiwasi kode kuome en mana rangi ni sana. To nyaka wang'e ni fluorosis ni be en gima nyalo kelo buche e lak. Koro kik wanena ni nyathi rangi kende ma wan godo gi wasiwasi. Nyaka wang'e ni buche bende nyalo wuok nikech wach fluorosis ni. Mi po mana ka lak bende olwar e wach fluorosis ni. Mar adek en ni nyathi pod dhi sikul. Koro nyathini onge gi confidence. Onge gi chia. Onge gi chia. En koro seche ma odego bed no wuoyo gi japuonj to wuoyo komiyo dhoge. Koro nyathini koro ok bi timo maber e skul. Emomiyo wadwaro ni wageng' tuo mar fluorosis ni. Nikech seche ma nyathi ok nyal wuoyo gi chia maber, kendo nyathi ok nyal duoko penjo mar japuonj. Ok onyal nyiero gi jowetene. To ma nyathi ma ok dhi dongo maber. Nikech nyathi mitne en tugo. To gimoro amora mageng'o ne tugo ok wadwa. Gimoro amora mageng'o ne tugo. Ok wadwa nyathi onego tugo. Kamano. Ero kamano ahinya. Mana kamano kaka iwinje no nyakwa Ramogi Ajwang' en penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wakaw yweyo ka waduogo to wabong'e ne fluorosis kod yore mag thieth kod Dr. Shem ka wantiere boma ma Kisumo ka bende nosipimo kacha ni nyalo biro ka Dr. Shem mondo mi ng'ini pi ng'i ane lekeni kaka chal nikech fluorosis bende nyalo dongore molokre buche. Koselokore buche okelo sensitivity. Ka oketang' bende lekeni nyalo chako lwara to mano gima ok wadwar kata matin. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio
Radio number one. Dial *811 *404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Anadoni mondo wach adiera mar gimoro amora. Okadani mondo ng'e adier kowuok kuom ng'ama chielo. Biro bedo maber ka na wuona wacho ni adier. Wao walimu wako na hasira sana. Wanauliza maswali kuhusu hizo pesa ambazo wamekatwa. Tumeangalia payslip zao. Hizo pesa zimekatwa kulingana na uwezo wa mshahara yao ama percentage ya basic salary. Moko kuom jopuonji wak ni otug kodgi wach meto mar osara. Mamoko wacho ni omedgi mana siling 1,000. Hizo pesa nilikuwa nafanya vibarua usiku kwa Muhindi. Nilikuwa nalipa shilingi 400. Ukisave zinaibiwa. Kiweka zinaibiwa. Jo ohala makari Ubangi, Nairobi yuake wi medruok mar jonjore mamonjo kendo kwalo mwanduge. With immediate effect, SHA will no longer accept OTP-based authorization. Migao mar thieth owito oko chenro mar tiyo gi namba moyiedhi mar ote machuok e gonyo jotuo ma osemi thieth. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Wantiere chuny boma ma Kisumo kendo wantiere ka Dr. Shema ma bende en laktar molonye weche mag lak. Kawuono waketo maino kanye? Waketo maino e weche mag fluorosis. Fluorosis daktari nopimonwa ni en ang'o? Nopimonwa ni en lokruok mar lak kotende kod chemical miluongo ni fluoride ma bende thothne yudore e pi kendo kwano gwenge ma fluoride ni ng'enye kod kako timo leke mopogore opogore. Kamwachope ni daktari biro bedo kod jatuo kachiel kod beti ma bende biro konye mondo mi nyiswa ni ponono ni intiere kod fluorosis en ang'o gini minyalo tim mondo mi othiedhe kata mondo mi duoka chandruogni chien. Daktari machiegni kendo e kidieny ma wadonjeni. Kama koro wagike ni idwa ni mondo mi wapuonjre ang'o e penj laktar. Erokamano Ruth. Ne wasewacho wach fluorosis. Koro wang'eyo kaka en. To Jehova okelonwa jatuo ma bende nigi tuo mar fluorosis. Koro wadhi bedo gi nafas mar tang'o kaka fluorosis chalo, kaka wa grade fluorosis kendo kaka wanyalo thiedho fluorosis kawuono. Koro jatuo ma kawuono wadhi luongo ni Mr. A. Koro Mr. A, habari yako? Sasa niambie shida yako sasa ni gani? Ukisema tu kwa kiupole. Meno yangu imeharibika kwa sababu ya maji ya Nakuru. Kwa maji ya Nakuru. Sasa kama vile mgonjwa wetu amesema, tutawaonyesha meno yake mondo miwane maber adi ya odoja tuo mondo wane. Koro wadhi keto gini ginen mana gima ok kel rem, wakete kama mondo wane lekene te. Kaka nasewacho Nyasaye okelonwa jatuo man gi leke man gi fluorosis, wadhi tang'onu ni lekegi gite gintiere ka, to ok ni lekete dibedo gi fluorosis maromo. Kawa neno kwa mfano, lagni nigi fluorosis kamora achiel kende. To lagni nigi fluorosis kuonde te. To lagni en gi fluorosis to konen ahinya. Koro fluorosis ni en fluorosis maber. Nikech en lak ma ok nyal yudo bur mora amora, to rangi be ok okethore. Mar ariyo en ni mani en fluorosis ma luongo ni grade 2. Tiende ni en mana ochako bedo mana ma brown to komako lak te. Mani wadhi luongo ni grade 4 nikech en koro mako lak te to bedo brown bende mang'eny. Koro mani ema wadhi tiyo godo ka wadhi nyisou kaka wanyalo thiedho fluorosis. Wan gi yore mang'eny ma thiedho godo fluorosis. Mani wadhi timo ne gima iluongo ni masking. Masking en yo ma wagolo
wagolo law morwako marabuor ni to waketo marachar. Awinjo kichako kacha kiwuoyo gi jatuo. En gima ber koso ang'o momiyo itimo mano? Dong'amo ni Ruth ok wanyala jatuo ok en masin. Nyaka wabed osiepe mondi moyie na ma yaw dhok. Koro kendo nyaka ng'ise gima wadhi timone. Koro kaka jatuo ni sani aseng'ise ni wadhi timone masking e lagni. To lek moko gi wadhi temo mondo watimne whitening kata bleaching mitiyo gi gel to kendo watiyo gi ultraviolet light. Koro wadhi keto light moro e lekene te mondo mi lekene obedie marachar. Iwacho ni masking en achiel kuom yore mag thieth. Seche ma idhi nyime inyalo pimonwa ni masking ni iwacho ni golo ne law marabuor morwako no. Process no chal nade? Ang'o matimore seche migolo mano daktari? Process ni en ok odwar sindan. Kendo process ni wadhi time atima ka wawache. Process ni en ni wadhi spray gini. Ma indigo en gima miyo kik iwinjre mahinya. Wadhi spray e tie lake kamano. To ka wase spray gima daktari timono Nyakwara Mugia Jwang iluongo ni masking, kendo wacho ni okuongo keto yath mamiyo ok odhi winjo rem, ok en madwaro sindana. Owacho ni en mana manego rem miluongo ni spraying. Kaeto kose spray en ang'o modhi timo, nikech wantiere kidieny mwadendo kacha ni en thieth mar fluorosis. Ma bende kawuono wadhi ng'iyo kidienje ariyo mag thieth mar masking kachiel kod whitening. Daktari, pogruok maduong' e kind thiedhe ariyo gi gin mage seche mitimo mano? E kindegi mag masking gi whitening, masking ni ineno ka wadhi yudo result kendo wadhi neno pogruok e kinde machuok. Manyiso ni seche madhi time ni tidhi neno ka lak lokore marachar gi dakika moko ma tin ne apar. Koro wadwa kongo wachako gi golo la, wadhi golo lawe mamalo ni. Igole gi mashin daktari. Nitiere mashin moro ka maringo ka ndege. Kendo idhi winjo ko ringo ka ndege. Koro ena mashin magolo law ni, to ka law osedong maduk matin ma golo rabuor no, ibo mana neno kodok piny morum. Gima daktari nyiso wa Nyakwara Mugia Jwang ni fluorosis nitiere kod thieth, fluorosis nitiere kod kaka inyalo tim mondo mi konyi. No wacho ni wakacha ni chandruok maduong' en kata chia bende mar nyithindo kata jok madongo. Tiende ni confidence bro dhi chien kapo nono ni leke ni okethore duto te. Gimotimo gi lakseche gi okuongo golo gik momiyo lagno rabuor kanyo, kato wacho ni obro rwako ne law marachar. Magi te biro ni achiel kachiel ka wuok ka Dr. Shem e chuny boma ma Kisumu. Daktari Wasudo, gima wanyalo neno en ni jatuo ni ok winjre lak, to kendo koro law marabuor cha wasegolo. Koro ka wasegolo law marabuor ni, gima wadwa timo en ni wadwa keto law marachar. To keto law marachar ni ok en gima tek. Onge sindan lakini ma chalo sindan. Koro en mana gima waketo marambulu ma luoko lagno moloyo. Koro ibo paro ni daktari dibet ka onge gima timo to gichunye to kwano dakika achiel. Koro askas keto gel no to dakika achiel to wagole. To dhiweyo ka lak rachar kendo moloyo matin. Gel no en gel ma kosekete onyalo wuok e ndalo mabiro koso odhi timore nade? Ma wadhi bet godo kata higni 5 ka wasetieko masking. Koro that gel is called an etchant. Gel no en ma tijen mana kelo bugni mondo ka waketo gimoro to omako. En koro watimo hacking. Kitimo ga filling e floor ja plaster. Okwongo timo hacking e koro timo filling. Koro mani gima gel no timo. Alafu koro mae and this one koro mae waketo glue. It's called a bond. Koro en bond en modhi mako gel, the white thing ma law marachar ma wadhi keto mae iluongo ni glue or bond. Alafu ok daher ni une light ni en marambulu. Koro adhi umo nugo. Koro light no waketo dakika moko matin. Machine kwano dongi ka machine kwano gona ni 5-10 okwano nago. Alafu kasekete to koro law marachar biro. Koro law marachar ero biro wadhi kete ka. Law marachar yo lose kod material machalo mar naka
Ma pile koso. Launi en lau ma waluonge ni resin. Ochalo plastic. Koro en plastic ma wanyalo miye shape moro amora. Dong ineno ka koro waloke mondo opong' lagni. Obed shape mar lak mar osiepwa ni Mr. A. Mondo mi kik obed gi leke machalo mag Dracula. Koro nyaka waket ne shape mar lak mane Nyasaye omiye. Koro walose alosa mos kama. Nyalo neno ka Mr. A be buonja. Ok owinjre. Mori nyalo pimo noda tani seche ma itimo ma jo neno kata jo hera mar chenro mar penj laktar maneno chenro nigi lak seche gi toko setimni procedure machal kod ma onego beni rito lekeni machal nade to bende pod wachandruok mar fluorosis nyalo muomo machop nyaka lak ma itimo ne masking no. Gimibo fwenyo en ni launi en lau manyien. Fluoride cha nodonje dendi. Koro en odhi dong' ei laki kocha, odhi dong' kocha. Koro kata kimedo muonyo fluoride, kata ka pod idak e gwenge mag fluoride kaka Kano, to tekni rwako launi ok obi lokore. Mar ariyo en ni gima rach gi launi en ni kopo ni seche ma imadho kahawa mang'eny, kata in jandawa, to launi nyaka bedie molil. Koro kopo nobedo molil, tibira to agolo ni launi, to arwako ni lau manyien. Mano nyalo kawo ndalo mang'eny. Mano kawo higni 5. Higni 5. Ma tok higni 5 kata higni 5 to ber ka ibiro kendo ichak iloko ni law, ichak itimo ni masking kendo. Erokamano Ruth. Kendo gima dwaher wacho en ni ok onego ilal ahinya ne daktari. Higa ka higa ibira to ang'iyo ni law mane ma oyiech kata law mane ma rangi ne olokore. Koro ibobiro to ang'iyo ni law mane warwako ni cha be pod oberu. To koberu ntiere kaka watime, koro waluoke aluoka to bedo maler. To kopo no to oyiech to wabawe. To koko oyiech to bende wang'isa ni med manarite. Kamwagi ke ni daktari aneno ka itime maber mokalo kendo waneno ka results kata duoko bende ena gi lak seche gi. Ne wabiro ka kod jatuo Mr. A kaka ni daktari wache okungo chwero marabuor mantiere okocha kato keto gel moro. Gel no wacho kacha ntiere kaka ochal gi mitimo kaka midwa go plaster. Kato keto glue kendo koro gimotimo ni endwa kone law mogik marachar. Gimolero kacha ni ber kibedo machiegni kod laktar mar lak. Daktari ka beto nego beni waneno laktar mar lak didi e higa. Nyithindo ka nyathi matin seche midongo to adwaro ni nyathi one daktari samora mora ma giloro skul. Aiso ni dweche 3 ka dweche 3. Ng'ama duong' wadwaro ni bang' higa ka higa dichiel onego ine daktari ka ionge gi shida mang'eny. E kinde moko bende nitie jotuo moko kaka jotuo man gi fluorosis wadwaro ni waneni bang' dweche 6 ka dweche 6. Ka waseketo lawno to watuoye. Koro wadhi tuoye gi light gi taya marambulu ni. Koro taya ni tok dwaher ni wang'i kendo. Ni wacho kacha ni tok dweche 6 ka tok dweche 6 ne jogo mantiere kod chandruok mar fluorosis. Ma bende twak ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono. Tok dweche 6 nikech ang'o daktari? Ok ng'eyo ni dweche 6 magi jok ma gin gi tuo mar fluorosis. Koro wadwaro ni wang'e ni to be nitiere bur moro molosore mapiyo. Chakre wanene. Be nitie kaka wanyalo luokone nikech en ng'at ma koro lake bedo gi mako chilo piyo. Nikech en weak. Koro en gima wadwaro ni mondo wane mondo ibed ng'at ma kik ibed ni koro ichopo kama koro iwinjo rem kokibiro mondo waneni. Achiegni tieko to koro mondo mi watieki koro wago law ni pas. Koro wadhi timo ne smoothing. Smoothing. Igo e pas mondo kik obed magwagwa. Kamano. Kobedo magwagwa onyalo kelo chandruoge mag daktari seche ma igo pas. Kogwagwa ting'eyo ni kendo chiemo make piyo. Koro moko piyo. Koro momiyo nyaka wakete ma smooth. Ineno ka kete smooth bok en gima tek. To lit bende ok olit nikech yath mani ispray ne cha. Ok olit. Koro ibo yudo ka magi achiel kuom thieth mag fluorosis e yo machiegni. Ma inyalo timi mapiyo piyo
e nengo moyweyo. E nengo moyweyo tiende ni? Asewacho ni en nyathi diel kata nyathi rombo. Ok en dhiang'. Mar dhiang' be biro. Abo nyisou. Iwacho kacha ni ok en nengo marach, tiende ni en nengo mar nyathi diel kata nyathi rombo. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, wakelo niga chenro mabende ibro neno kendo ibro yudo duoko kaka dwarore. Odiochieng' ma kawuono ne wantiere kod chandruok mar fluorosis kendo wantiere ka Dr. Shem mabende olonye weche mag laka. Opimonwa kacha kidienje moko opogore mag thieth kendo kaka wanyalo neno lagno adier ne en lak mano kethore mokalo to kendo kinyalo ng'iye lak sechegi to kendo oseloko kido kendo en lak ma onyalo buonjo godo. Daktari koro penjo mantiere godo. King'iye to kendo koro dwa bedo marachar moingo leke kate. Mondo mi koro gi balance dwaro no tim leke gi duto te koso kaber. Kaber kane thuolo oyienwa to ne en Mr. Ede watimo ne leke gite. Kendo koro wadwa timo ne methods mamoko mondo mai ochal gi mamoko gibe. Emani boka osiche mang'eny. Seche mang'eny go bende wabro tango ni chenro ni mar penj laktar Nyakora Mugia Jwang' mak mana gima daktari nyiso wa ka ani nitiere yore mopogore mag thieth ma en mana achiel kuomgi. Kaito nowacho ni nitiere machielo miluongo kacha ni whitening. Whitening ni itimo nang'o? Mori nyalo pimo nopi ma daktari ni whitening ni process ne chal nade kod kako onego beni koro oritore tok mano. En bende ok odwar sindan, Gima dwa timo en ni wadhi chaka ka waendelea. Wadhi kuongo watueyo lak osiepwa Mr. A. Koro mani en whitening. Wantiere gi gel ma wadhi keto e kind lak Mr. A. Alafu waketo taya to menye kuom nusa. Alafu wagolo to waneno kaka omedore. Ber mar gel ni en ok warudh lak. Manyiso ni waweyo ni giri kaka in. Ng'eyo ni ma disadvantage rachne en ni wachwero lak. Ka wasechwero lak ting'eyo ni wagolo gima Nyasaye nomiyi ma wan ok wanyal miyi. Kata ka wamiyi law manyien ni to ok obi chalo gi skin mari ma wachwero. Koro mano e disadvantage mar moro. To gel ni iyudo ka koro en odhi ogolo mana fluoride cha modhi to golo to lak bdong' marachar. Mori nyalo tang'onwa process no kaka chal ka bende wadhi nyime kod kidieny ma wadhi tieko godo chenro mar penj laktar modiochieng' ma kawuono. To seche ma watimo whitening ni be adhi lero nu ni wan gi methods moko ariyo kaka wanyalo geng'o timo whitening ni. Wan gi gik miluongo ni veneers kod gik miluongo ni crowns. Crown chalo kofia, en ni wang'ado wi lakte, koro wachwero lakte mbele chien gi wiye, koro bedo manyadundo matin. Alafu wapime to watere e lab to waloso ni kofia mibiro wako marachar. Seche mana neno kichwero lagni daktari, wantiere ga kod yore mamoko ma bende tinde ji timo ma ok kare. Ma ineno ka ji wacho kacha ni teeth whitening, iwacho kacha ni dhi igwaro ka black. Mulnwa mama na matin kod joma time kod midhiero ma oganda wanyalo bedo godo seche ma gidhi kuonde lak makamagi. Ng'eyo ni nitiere jok ma oluwo yo maber mondo oyud ng'eyo. To nitiere jok moko mabe oneno ka jok moko timo gik moko to gikia gimomiyo jok moko timo gik moko. Ruth e kinde mane watimo kata mokwongo ni donge ni neno ka lak ne pod olokore marachar. To nikech wan wang'eyo ni wagolo ne ng'ani lawe, kok waduoko ne to odhi winjo koyo. Ok nyal we duk. Obo winjo koyo. Donge? Koro nitiere jok moko machwera to golo brown mamalo ni to ok duok ni go. Koro ibo bedo gi sensitivity. Ibo chalo ng'ama nigi duk kata law man duk. Koro mano ok wayie kendo ok dwaher ni mondo ibed godo. Dwaher ni dhi ir daktari molony. Wan gi dakteche. Osiptande kaka Dr. Shem wan gi dakteche mang'eny. Kik iluor biro kokinyal afford daktari mantiere private practice. Pod wantiere gi dakteche nyaka government facilities. To gin jok mar license, gin gi license gi. Kik idhi kuma onge license ni nikech pesa. Nikech ibo tiyo gi pesa mang'eny gemo thiedho makosa ma nyalo kelo.
Daktari wacho kacha ni kikidhi kama wacho ni kung'oa meno ni shilingi 50. Kikidhi kama idhi wach ni ibro rudhni kata ibro chweri laki e dakika 3 to leke ni obedo maler. Gibro chwere kendo gibro golo ma oko no. Seche magi chwere magi golo ma oko no en ang'o magitime? Ni neno kaka daktari notimo moro cha ogolo ma oko no kae to chako keto gel, mochako keto simiti, mochako duoko machielo modwa chala kod mane nitiere kanyo. Tiende ni oluwo kanko kang monego beni luwo mondo mileke ni obed maber. Daktari seche mwantiere okang ni muri nyalo nyisowa yore mopogore opogore mag rito lak kata doko ni koro wawuoyo fluorosis wanyalo ng'iyo yo makende mabende inyalo rit godo lak mondo kik wabed kod buche mabende kelo kod fluorosis. An da winjo marach ahinya ka watieko twagni moko wacho injili mar lak. An aluonge ga ni injili. Injili mar lak. Injili mar lak. Injili mar lak gin gik moko adek kata 4. Injili ka gin buge adi? Gin buge 4. Koro injili mokwongo en ni nyaka irudh laki gotieno kapok idhi nindo. Mano injili ma okanyal tiedi moka tieko ng'isi ni nyaka irudh laki gokinyi to sana gotieno kapok idhi nindo. Injili mokwongo. Mar ariyo en ni ng'i gima ichamo. Be ichamo skari mang'eny? Kata chiemo mane michamo? Chiembi bende en moro mokale factory mang'eny ma koro en chiemo mayom ahinya. Manyiso ni odhi moko mang'eny e lak. Mar adek en niya, bende iluoko kind laki gi floss kata toothpick samoro. Mar ang'wen, injili mogik en ni onego bed ni ineno daktari mar lak. Ka in nyathi matin every 3 months, nyathi jok mantiere gi tuoche mag lak every 6 months, to ka in ng'ama duong' ma afya ne ber, to onego bed ni idhi ir daktari mar lak every once a year. Ka toothpick kanyo ineno ka dwa buok matin nekech ne wasebedo kod chenro machielo mar penj laktar. Daktari nowacho ni kaber kinyalo bedo mabor kod toothpick to bed mabor kod toothpick. Mulna kar toothpick kanyo mana matin daktari. Nitiere midhierni kata chandruoge mokelo ne lak? Wach toothpick ni en gima lich ahinya nikech ok wanyal tamre. Nitiere joma Nyasaye oketo ka, joma Nyasaye oketo ka gi joma Nyasaye oketo ka. Kamane gimi nyalo yudo to temi ti kode to kik iti kode makoro ohinyo kid laki. Makoro leke ni golo remo. Golo remo. Ti kode to iti kode e yo maber nikech mane ma Nyasaye omiyi. But wan bende wawinjre niya. Nyasaye be konyo mana joma konyo. Onge. Koro kopo ni onyalo konyi minyiew dental floss to temi nyiewe dental floss. Mondo ine ber Nyasaye mar rudho kind laki gima oyangi gi dakteche mamoko. Koro emomiyo adwaro ni mondo wawe wach toothpick to kamane ma iwacho ni mane kama inyalo chope to be ok wabitami. Tiende ni mane Nyasaye omiyi bende ber ka irito e yo maber kiluwori kod lakteche molony kaka Dr. Shem Gini. Kiweya mane Nyasaye omiyi kata nomi leke mabeyo to gibro mana kethore. Tiende ni nyaka iwuothi kod dakteche mondo mi ngimani obed makare nikech leke ni ka ok beyo. Daktari wacho kacha ni ibro bedo kod rem mang'eny nikech buche, inyalo bedo kod sensitivity, inyalo bedo kod chia ma odok piny kod weche makamago mabro ketho kit kaka idak odiechieng' kodiechieng'. Magi te biro ni mana achiel kachiel kaka lecheno mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Moro daktari kanyo bro lero ni gino nyalo kawo dakika adi seche madhi e kidieny machielo. Daktari? Erokamano, koro wadhi keto tayano kuom nus sa e lak jatuo mondo e kindegi koro waseketo gel. Koro gel cha dhi timo chemical reaction. Tayani bende dhi miyo chemical reaction cha timre piyo mondo mi wagol fluoride manosedonjo e lak owuog oko mondo lak obed marachar. En gimitimo, wanyalo time dakika 10 kata 30 koluwore gi kaka laki en. Inyalo nuoye ding'eny nikech en ok ogol lak, ok ogol gimoro amora e kuom lak. Inyalo nuoye kata every dweche 3 ka dweche 3. Koro en ber moloyo chwero lak kiketo ni law manyien. Erokamano nya daktari. Wach mogik kiweyowa godo kod kaka wanyalo yudi bende inyalo nyisowa pono ni ng'ato dwa tudore kodi, ng'ato dwa neni inyalo yudi kanye kod wach mogik miweyowa godo kwatieko chenro makawuono. Koro adwa mana nuoyo injili mar lak matin. Adwa nyisou ni nyaka wane daktari mar lak higa ka higa kata dweche 6 kata dweche 3 koluwore gi kaka daktachi bonyisi.
Mar ariyo watem warudh lekewa. Mar adek watigi mswak kata toothpick kata dental floss luoko kind lakewa. Mar ang'wen wang'i gik ma wachamo. To e wach mar fluorosis ni en niya, seche ma wasebedo gi fluorosis, kik iwa wang' gi nam, kik iwa wang' gi fluoride, to kik iwa wang' bende gi mswak. Waher mswak moloyo mondo wageng' tuoche manyalo biro nikech fluorosis. Nikech gigi duto te nitiere kod thieth. Ka ng'ato dwa tudore kodi daktari? Wan Dr. Shem Dental wan gi office Mega City Kachok gi e gwenge mag Lang'ata Nairobi. Namba wa to en 1 en 07 32 22 46 24 0 7 2 2 22 4 24 0732 22 46 24. Erokamano. Mana kaka iwinjo no nyakwara Mugia Jwang' ne wantiere ka Dr. Shem ne wang'iyo chandruok mar lak ma waluongo kacha ni fluorosis. Fluorosis wachonwa ni nitiere yore mopogore opogore mithiedhe godo ma bende otang'onwa yore ariyo ma ithiedhe godo. Achiel watieko kendo neno kaka chal. Mar ariyo ni dhi nyime wabo miduoko kaka chal. Yena mondo miaka wiye thuolo ni makende adwok ne daktari wa erokamano makende kuom yawonwa dhot kendo wabiro ka kendi tang'onwa gini practically waneno kaka otimore. Kachiel kod beti ma bende ne konyi erokamano mathoth. To bende jogo picha magwa wantiere godo e iye ka ineno gi adwok ne gero kamano mathoth. Ne director na kachiel kod producer na erokamano makende. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar gimoro amora kare nitiere kod duoko kaka inyalo time. To mana ka iwuotho machiegni kod lakteche molony kaka Dr. Shem gini. Ani luonga ni Ruth Otieno oriti masani ka wawacho ni ngima en mwandu. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.